Orenya Ramogi Tv machiegni maen kidieny machielo makoro wakelo ni yiero mar Kenya higni mar 2022 to koro sani wantiere kod wachako mana goyo mbaka to kapok wachako goyo mbaka otangni moko kuom weche moko madhi bedo ka waluwo moko bende mosebedo katimore e chenro ni mara chal mar fwambo kakanyo bende wachako gi mago bende matimore e piny Kenya ni gik mage matimore ka gi kacha en yo manyien nyakoro Ramogi Tv ni nyithi sikul gichako mondo kendo koro gidok e sikunde ma opogore yepo mar sikunde timore odiochieng' ma kawuono wasinjo kacha kaunti ma Kisii ang'o thuolo bende mar winje kaunti mamoko ni gik moko dhi e yo machalo ne kotenore kod dok e sikul mag nyithi sikunde mopogore gi jopuonje mago mayepo odiochieng' ma kawuono gik mathoth ma bende waluwo kendo watemo mana rango ni nyaka sani gitimore e yo machalo nade nyakoro Ramogi Tv Michael mathoth wabiro yudo mane weche manyien mabende wabedo kanyo kwa kelo ni mag migago ka wachako gi mago bende mag mbakoro ma Yesu duor owuok kendo dhi tedo kacha koloso gi yo makare saa 5 nyaka saa 6 wan kae mar kelo ni weche mamoko mapod nitiere koni achiel kachiel nyakoro Ramogi Tv warangi mamoko bende malingling matimore kuonde mopogore okinyi ma kawuono weche mage ma omiyo pek wadaringo nyaka kadho nam chumbi ni gin gik mage ma timore nyakoro Ramogi Tv kar kanye makoro warango kanyo chal mar siasa jalar kom gavana gi otiko mar UDA kaunti ma Mombasa mano Omar Hassan odiochieng' ma kono geno dhi twak kod jofwambo mane kaunti ma Mombasa kama bende igeno kanyo ni odhi bedo kanyo koloso kanyo gi jofwambo ka intiere kod jalup mare ng'wech mar laro komno mar gavana e kaunti ma Mombasa mano miluongo kanyo ni Selina Maitha gidhi bedo kanyo ka giloso are saa 5 mar onyango kawuono mano e log tich mar UDA mantiere Nyali mano wacho kanyo ni Asla Center mana kochopo kanyo siasa ma Mombasa ng'wakelo ni weche mamoko mapod nitiere kanyo ka waluwo kowuok e kaunti no ma Mombasa kama chielo bende nyakoro Ramogi Tv wada mana rango ni weche mage ma imiyo pek yiero ma Mombasa nyakoro Ramogi Tv kotinore koda moko bende mantiere kaunti ma Kakamega nitiere yiero makoro nyaka sani koro ochor nyime ka ochor gi nyime nitie gik moko ma dhi nyime kar kanyo mondo mi wacho ni arita kwe mag jogo malaro kata jogo mochung' ne yiero mapacho ka mano mantiere duolo mar IBC pod nitiere kar kanyo kendo oganda nigi buok ni yiero makamano pod ochor nyime onego bed ni time mano tarik 23 dwe ni mar 8 mano yiero mano bed ni dhi nyime kaunti ma Mombasa kendo koro nyaka sani wadarango ni weche mage mapod nitiere wadhi e weche matimore e pinje ma oko kae to wadonjo twako kinyi makono modhi rango ni kwe e tok yiero chalo nade warango kanyo to koro ateri nyaka e pinyno mar Saudi Arabia kama koro oyudo nyadendi no manyo kanyo mawuok e pinyno mar Saudi Arabia oyudo twech kanyo mar higni 34 nikech Twitter mano japinyno mar Saudi Arabia masani somo e mbalariany no mar Leeds mantiere pinyno mar Ingereza timo PhD mare ka wacho no sebedo kata kotiyo e mbui mare mar Twitter chiwo wacho ni en jal makedo ne ratich oganda ta ahinya pinyno mar Saudi Arabia kuom thuolo malach ka entiere kod jogo maluwe mbui kacha mara Twitter mare maromo 2700 mano kaluwore gi weche kumayudo kanyo kawuok kuom od fwambo no mar AFP mabende kanyo gi mawayudo kanyo ni weche mathoth matude kanyo en kedo ne ratiro mag oganda kotiyo kod mbui no mar Twitter twech makamano yudo kaluwore kod doho mano ma pinyno ma Saudi Arabia kiwacho ni mondo mi owinj ng'ur moro amora ka entiere go kanyo japiny Saudi Arabia no iluongo kanyo ni Salma al-Shehab mabende jaigni 34 owacho ni ojaigni 34 kendo ka yudo ni gik mosebedo kanyo kaluwe mago kotenore kod wechego makendo ratich oganda mantiere pinyno ma Saudi Arabia mano biro mana thuolo machuok bang'e kane jatend piny Amerika mano Joe Biden bende ne olimo pinyno kama ne gibedo kata giromo en gi ndalo maromo 30 mondo mi owuogi kendo dhi ochwal ng'ur mare mano e dono maduong' mogik mabende ibo winji gi jogo mayojoga kingi ma pinyno ma Saudi Arabia mane kaka ibiro yudo thuolo bende madhi nyime kata kamano mbalariany no mar Leeds mantiere pinyno mar Ingereza bende osegolo ote mage ka gikwayo ne hawi maber entiere kod nyithindo 2 kaachiel kod jaode ka nyaka sani gintiere kod
awacho ni kuyo yo makende nikech ok obi yudo thuolo mar wuok e pinyno mar Saudi Arabia mano kochako are ne ng'adne twech makamano mar higni 34 mano kentiere pinyno mar Saudi Arabia, kendo gik mamoko mantiere kar kanyo motendore koda ngima mare osebedo kachako twak gi jofwambo mopogore opogore. To are dwe mar achiel mano higa mokalo mar 2021 mane odiochieng' mane olose mogik kanyo kentiere mbui no mar Twitter, ma igeno ni mano odiochieng' mane ochak tweye koda jogo mantiere pinyno mar Saudi Arabia. Magi weche mantiere kanyo kod moge jwang' kamago e moko kuom weche mane waiko ni chenro ni mar chal mar fwambo. Waringo kendo wadonjo twak mokwongo mabedogo e chenro ni mar mbako romo. Wadhi bedo kae kod welo mabende sechopo e studio magwa. Wadarango e kaunti ma Kisumu, wadhi bedo kanyo koda Professor mano Bishop David Kodia, ma en jakom mar NCCK mano duol moringo kanise duto mantiere e counties duto mantiere e Nyanza. Wadhi bedo kod studio moro ma Kisumu, kaeto e county ma Nairobi kae wadhi bedo kod Vincent Madola dhi bedo kaachiel kodwa, mano jakanyo mar Global Peace Foundation. Ere kaka kwe imedo nya e kindegi ma Uganda osewuok e yiero, kendo tok yiero kwe onego bede machalo nade? Kwe koso ratiro mar Uganda onego bedni irango. Mathoth biro mana bang' yo makao sani ma en yiero mar Kenya higa mar 2022. Nyinga Cleophas Lot, kikilok chero nikete mar Ramogi TV ni mar odogo kod twak modagerorego kaka Uganda ikete manaka. Yud chudo maromre kodi kaeto iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Judith Omondi, Kani Nairobi, ma Ramogi TV. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 21,068,922 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Ramogi jwango ya wrekeno machiegni wantiere ka wacho ni wada mana mosi ka wadhi kanyo ka wami kwe matin wacho ni mados matin mana mag kwe wacho ni ka wami geno gigi matin mantiere karka wakini machiegni ma en chenro mar mbako romo mantiere yiero igani mar 2022 ma en piny Kenya wakini machiegni mondo mi wachak twako kinyi makawuono ka en yiero kachiel koda kwe mantiere tok yiero en mane kwe machako kanye en kwe moseno nyaka Ramogi jwang kowuok e konde mag piny Kenya duto mano are yiero ne land duoko mano chieng' wuok tich 12:05 ma midhiambo kama nolanda William Ruto lup jatend piny Kenya masani kaka jatend piny moyier kendo nyaka sani wasebedo koda jogo mane ong'anyo jogo mane obedo koda wuoth mopogore opogore ka gin gi mor gi ilo okinyi makawuono wadarango ni kanise nitiere kod ting' mane marango ni kwe nitiere e yo makare e piny Kenya kachiel koda kanise madonjore e siasa gin gi ratiro machalo nade mar nyayo kwe e kinde gi duto ma wantiere antiere gi wele studio ma Kisumu kachiel koda studio marwa ma Nairobi kadhi chako gi studio marwa ma Nairobi kaya antiere kod jakanyo mar Global Peace Foundation mano Vincent Madola machiegni ero kamano jatelo ero kamano maduong' ahinya mokwongo adamuso nyikwa Ramogi jwang oyawre uru kawuono wadwoko ne Ruoth Nyasaye ero kamano kuom miyowa ndalo ma kawuono. An nyinga iluongo ni Vincent Madola, atiyo gi organization moro miluongo ni Global Peace Foundation. Wan tijwa wa promote peace mwaluongo gi dholuo ni kwe. Kanyo bende nitiere kweth machala inkona ni Mkenya daima ka untiere kacha ka orango weche gi mag kwe ting' maru e yiero nen mane to jende adima ulosogo kwe mosenenre Kenya ka akanye mago duto wadhi rango wadwakini machiegni twako kinyi makawuono ka wadhi e kaunti ma Kisumu wadhi tudore achiel kachiel koda jakom mag riwruoge mag kanise mantiere Nyanza mano Professor Bishop David Kodia oyawre ka intiere kaunti ma Kisumu kendo machiegni Ramogi TV okinyi makawuono ka watwak e weche mag kwe tok yiero mar 2022 wantiere kar kae studio achiel kachiel chenro mar mbako romo machiegni e chenro Bishop. Ero kamano ahinya. Mano Bishop David Kodia ka intiere kaunti ma Kisumu ang'wa yudo thuolo bende mar yudo pachi kotenore koda weche mag jokanisa kachiel koda dinde mopogore opogore mantiere e ng'wech mar rango ni piny Kenya obedo
kod kwe. To mana kan kuomie county ma Kisumu banka wasewinjo ote makama koro wadarango ni kwe chalo nade, ote mage mag jotelo mowuok e dinde mopogore opogore osebedo go. Wawinja ne kaka negi loso ka gintiere county ma Kisumu kotane kanyo kod Bishop kanyo Owini Owiti. Wawinja ne kaka negi loso. Wacho kendo pod wawacho ni ka ywaruok nitie to wan kod luwo chik ma onego walu ma en tero wach ne Supreme Court, kendo wagoero kamano ni wach ni osechakore kendo jo Kenya osebedo kod kwe kaluwore kod weche mwasebedo kwa winjo. Kwe maduong'no ema pod wakwayo ni mondo dhi nyime to justice kod adiera mondo luw. En ratiro ni jo kanisa nyaka bi kanyakla mondo kel ji ariyo gi mondo wuo together mondo wane kaka wanyalo push country forward. Akwayo jo Kanyanam ni kik waketh giwa, kik waketh yore, kik waketh ohandwa, kik waketh utewa, kik waketh giwa e nying politik. Jowadwa, politik come and go. Miya kwayo yawuotwa te kochakore Homa Bay, Migori, Kisumu, gi Siaya. Kik waketh yore wa jowadwa, kata Nairobi, kata Kibera, kata kamoro. Kik waketh giwa jowadwa, kik giwa giri pesa manolosogi. To kwachak wamuch kendo ko waketho giwa gi. Wakethore kendo chalo ng'ama beto dende wuon kako dende rami to in mane bete koro ng'ama bi thiedhi. Mano ko ke county ma Kisumu kendo alwora mag Nyanza. Wawinjo ote mag jotelo mag kanise mopogore opogore. Adira Bishop David Kodia ka entiere county ma Kisumu. Wawinjo kaka oganda osebedo kaloso penjo maduong' okinyi ma kawuono ilemo ne kwe. Kama ilemo ne kwe ratiro mag oganda nitiere kar kanye. Mano adhi e county ma Kisumu. Na winja ne pachi ka wachako twako kinyi ma kawuono ka iriwori kod jowetu ma bende sewinjo duon gi kanyo kaloso kotenre kod yiero mane oselanduoko kaachiel kod pinyo mar Kenya bedo kod kwe. Bishop. Erokamano. Adiera an gi wach mapek ni jok thurwa seche moko wiwa nyalo wil ma wakaw gik moko e lwetwa kendo waketh gigewa kaka jowetewa moko osewacho, moloyo kaka Bishop Gonyongede osewacho. Gigi duto gin mawa. Kisumu osedongo kendo osekawa thuolo mang'eny gi resources mang'eny mondo wane ni wachopo kama wasechopeni nikech kwe manosebetie. To bende adaher mondo awachi ni gima osetimore ma jowadwa nyocha omiyo jomoko dhi e ndara. Gidhi e ndara nikech ich wang'. Nitie dhano ma Nyasaye ochweyo, nitie yo ma onyalo express go himself or herself. Emomiyo negi vent their anger. To be neno bende nena ena sama nok. Bang'e no to be giduogo mana chien. Makoro kichaki winjo kendo ka gin gi shida. Kendo ji wuotho Kisumu ber, ji gocho na mang'eny ka penja kaka Kisumu chal, kaka Siaya chal. Aparo ni ji oseduogo nikech wabende wan jomo ng'eyo ber mar chik. Omiyo kane jo Azimio osechako wuoth mar dhi e court, jowa bende ong'eyo ni mane e yor chik. Omiyo onge gima gisetimo marach, to ne gin hali mane gintie. Ne chunogi ni nyaka gitimie gimoro manyiso ni ok gin joma kare. To kapar ni this time nitie property moro madang awachi ni jowa oketho madwa condemn gi. Ne gin gi the right mondo gi express their anger. Lakini adwa wacho ne jo Uganda duto mawinje wani wan Kisumu ka waonge gi lweny. To kwe mwa lando nieri ok en ni kwe ni mondo ji nyaka ling kata ka gima odhi marach. Kwe miyowa mana teko mondo wami chik thuolo mondo oti e yo makare. Ok ni mondo oti kende, to mondo oneni otiyo. Mano e gima dawachi sechegi.
Nyaka sani ka pok aduogo e studio moro ma Nairobi mondo awinj pacha Vincent, miwa mana ler iga yiero mokalo ma 2017 ka ipimo kod yiero motimore higa ni mar 2022. Thuolo mar kanisa osebedo mane e yiero ariyo gi duto. Chal ma higa mokalo, yiero mokalo gi yiero mane otima mano juma mokalo. Kinyalo rango kanyo kendo iket gi ratil. Inyalo pimo ni kanisa osebedo gi ting' mane mag rango ni oganda obedo kod kwe kata tok yiero. Aparo ni mar 27 kanisa ne ok oikore maber ni tulo moro nyalo wuokie. Omiyo ok ne giwuoye weche mag kwe gi bende maber, to bende ok ne gipar ni gimoro nyalo wuok toke kanyo. Omiyo noyudowa ka ok wachanore maber. Emomiyo ineno ka Kisumu nowang', to gik moko duto bende nokethre mang'eny, kuonde mang'eny ne Nyanza wa ka ne ok nyal time yiero mar ariyo. Kendo anyalo wacho ni nane forefront mar gigi duto, kata kugo back, ok noikre maber. Lakini higani jopiny duto noikore. Jo Kristo gi jo moko duto manie ne wuoyo kuom wach mar ikruok mondo nikech ne gimigeno bende mabor. Emomiyo higani eri odwa pogore gi higa mokadho. To kendo moloyo kaka ne wang'eyo ni jachung' maduong' mar yiero mane akorwa koni nounge lwedo gi ji mang'eny. Koro jopiny bende nong'e ni onge wach machielo manyalo timore. Omiyo koro ji ok opidho gimoro e chunygi ni wadwa go lweny, nikech negie ni lweny ni ng'eny ji to noparo lweny ni noselo chon. Emomiyo higa nieri odwa pogore gi higa yiero mar higa mokadho. Mano ka pogruok maka mano tiranga duogo iri mondo mi ikonwa ne ni ang'o ma opogore e yiero ni gi yiero mokalo. Iwacho ni en ang'o ma notim mopogore. Iwacho kanyo ni oganda nigi geno ma opogore ka gi kacha. Ang'o duogo iri mondo mi ikonwa ni en ang'o ma kanisa notimo opogore mag iko kata jogo magi mantiere kacha kaka iwacho ni kaka un jokwath rombe ma un go kacha ere kaka ne uiko gi ne yiero machalo kama. Ang'o duogo iri kase winjo pacha Vincent Madola ma wan go kachiel Vincent machiegni kendo nyaka sani ojende ibedo kitiyogo ithor tigo e kindegi mag siasa kendo ka gitieko yo mag rango yore mopogore mag nyayo kwe kata tok yiero. Mkenya Daima, Global Peace Foundation, giriwruoge mamoko mosebedo kacha ka nyayo kwe. Injili magisebedo ka gilando en mana injili no mar kwe nyaka sani. Okenge ma Kenya osegoyo nyaka sani kotenore kod kwe tok yiero, kaachiel kod tulo matimore tok yiero, inyalo kete pim machalo nade? Erokamano ahinya. Global Peace Foundation wasebedo kwashirikiana gi organization mopogore mondo wakel kwe. To Mkenya Daima kacha na wan gi campaign moro ma ulacho ni wewe ni Mkenya Daima na utatenda wajibu wako. Gima nwakoni ojende ni en election biro biro to biro rumo to ngima biro bedo. Koro gima nwakoni ni vijende ni kwadhi go kura kacha wadhi wago kura kaso kwase go kura watimre nade wadok ot mondo koro wawe ni IBC akwano mbulugo. We were against about linda kura kwa sababu linda kura kacha kinano ka tallying center kacha kaka ne dao ng'enye. Koro campaign mwan watimo no emomiyo ineno ka ji nogo kura, uganda nogo kura kendo gidok e utegi. Kendo kan washirikiana kod organization miluongo ni National Cohesion and Integration Commission. Ne wan gi campaign moro miluongo ni election bila noma. Yani en election maonge lweny. Kaso gimanwa wacho sana ni en jo IEBC osemigi constitution ma wan go osemiyogi powers ni wan kwasego kura tich mwachulo gi mondo gitim en kwano mbulu no. Emomiyo nwanyiso jo vijende mana kwe kende nikech ka onge kwe onge ng'ama ne nyalo dhi e osiptal mayud thieth nikech ng'ama riembo ambulance en dhano ka an gi in. Okonyal dhiye kama mach ntiere. Ka ntiere tungni, onge ng'ama nyalo dhi tich.
kantie tungni nyithindwa sani ntiere udi ma onego beni gidok e skul kawuono. Onge nyithindo manyalo dhi e skul. Koro gima kwayo oganda Luo en mana kwe kende mondo wami IBC opportunity margi giselando kura. Ang'eni ntiere descent from Azimio kod Kenya Kwanza. We koro wawe wachni mondo odhi e Supreme Court. Mabe wachulogi gi pesa wa koro wamigi tich mondo be wabed gi trust kodgi ni gitimango gidhi miyowa ruling ma favorable to either side based on how the process was conducted. Nitiere gik mathoth mantiere ka gi kacha. We adoge county ma Kisumo bende mondo winy paro kata kamano ka imake gi kanyo ka waduogo imiwane ni ka ineno kaka ne ojende moko wacho ni waol gi lweny, waol gi tulo matimore to kiro ka yiero, wadwaro mana kwe. In kaka rawera ma in bende nitiere kata kaka ojende mosebedo ka chwalo mana injili ni mar kwe, ni ka ote makamano yo machalo nade. Amondo giri mondo ikawe kanyo dhie county ma Kisumo kacha kama wantiere kod Bishop David Kodia. Miwane chal mar wach ka ineno chal mar kwe ma nitiere county ma Kisumo ahinya. Kendo bang' mano ne nitiere ote mano or kod mano wacho ni mbetre mar piny Amerika mantiere pinywa mar Kenya kae. Gino mane gibedo kanyo ka giwacho ni wuotho mopogore opogore mantiere piny Kenya to ahinya e bomano ma Kisumo nego bed ni ichungo kendo jopiny gi man kanyo kik thor chopo e county ma Kisumo. Mano ka wariwo gi chal mokwongo kineno kaka yore mag kwe osebedo kacha wala osedok e wang'e kata odoko ni nochako mana mos sani ochalo nade ka irango chal mar kwe e pinyno kata e bomano ma Kisumo. Aparo ni wach mar Jamerka no to ok owinjore. Ok inyal pimo Kisumo gi pinje man gi koko. Jamerka gin gi luoro moro ma wanyalo wacho kisungu ni biased and misplaced. Nikech ang'eyo gima ne giwacho kondele mane gineno. Tado wacho ni dhi ng'ata manyalo biro madhi kondele kata sani kata na kamora mora e Kisumo. Ok ibi neno kata na groupings. Nyithindwa timo gik moko duto mondo migi yuto magi gidwaro odiochieng' kodiochieng'. Onge ng'ama nyalo hero lweny. Ing'eyo ji dwa wuoyo kuom wach mar kwe ahinya mi wigi wil ni nitie gimoro maketho kwe. To ka gik maketho kwe gi ok olos maber, to jopiny maonge gi bunde, maonge gi teko, maonge gi nyalo mar dwaro ratichgi, gibiro dhi dwaro ratichgi e yo moro machielo. Kata gibiro nyiso ji ni iwa owang'. Nikech gionge gi forum ma ginyalo nyise ich wang' margi. Omiyo gima ne Jamerka ogolo no en unfortunate. Nikech kuonde ma Jamerka nitie, Jamerka ni Afghanistan, kuonde ma lweny lile manitie, dak gigole jogi Afghanistan. Jamerka nigi jogi kamora mora e piny ka. Kuonde ma rach ma ok inyal gombo mondo idhiye, dagi gole jogi kuro. Kisumu en a city kata en a county mar kwe. Sama wuoyo kodi kane ok dina biro kae ni studio ka dine ni Kisumu rach ok dina kadho. Emomiyo gima ne giwacho no en unfortunate. To gini wasenene pinje wa ma west oero ga timo gik makamage. To gibede pinje gi koko ng'enya. To pok ne gikwero jomoko ni kik ubi e pinywa nikech pinywa nitie koko. Emomiyo ne gidhi malo ahinya. It was too early for them to give such adversary statement. Kanitiere oganda manyalo bedo kanyo gi paro ma opogore opogore kendo bende mago achiel kuom ote mantiere kar kae. Adateri mana kuom jodolo mopogore opogore manyalo bedo ni donjore weche gi mag siasa. Inyalo bedo kanyo kaka in achiel kuom jodolo kendo in kaka bishop. Kantiere weche moko mantiere ka orango kata sani jodolo
koda weche mag siasa kata tok yiero. Onego bed ni utimo gi yo machalo nade ma ng'ato nyalo wacho ni ng'ane onindo nyakonchiel mana kaka bende wasewinjo ka Uganda mathoth bang' kane IBC osegolo lendo ntiere ng'uro mosebedo nyaka e mbui jodolo kod siasa. Ka ng'ato nigi ng'uro onego bed itero kanye gi jodolo machalo kamagi. Miwane chal mar wach kaka jal manyalo bedo kacha riwruok mag kanise mantiere Nyanza. Gin gik mang'eny. Gimiluongo ni ukabila. Gimiluongo ni uoro. Ma ng'ato dwaro gimoro malang'. Ma gik moko ariyo gieki gin tuoche maketho to kendo ji ok ong'eyo ni kata ibed na jadolo kaka an ni. In dhano. Seche moko wi nyalo wil gi tich madolo mikoro weche mag dhano moting'o wuoro, oting'o gombo, oting'o chaye, magi emiketo mbeleni. Koro miyo seche moko idhi bedo gi chandruok mar wuoyo kuom weche mag adiera nikech ing'eyo ni adiera dhi hinyo ng'at machielo. Ooyo, gima dawachonu en ya jadolo moluongi adier biro wacho adiera to wache gi rieko to wache ka Roho Maler motelone ma kata ng'at ma paro ni ohinyono biro neno ni adiera owachna adiera ka. To jomoko kuomwa ok nyanga wachi ni ji duto jodolo duto osehero josiasa moko nikech miyo gi gik moko. Ok nyanga riambi ni ok migi, imiyo gi gik moko. Inyalo paro diere mane Moi otelo e sirkal. Nitie jowa moko mag jodolo bende moko ma Moi ne miyo gik moko mang'eny. Omi moko milo, moko mi mwandu moko opogore opogore. Then koro ka giwuoyo to giwuoyo mane jowadwa weuru sirkal oti, jowadwa kik wago jatelo, jowadwa kik watim gini. Koro iyudo ni ng'eny ji koseweyo luong ma Nyasaye omiyogi to koro gin gineno mana pesa ma gidhi yudo ka giungo ng'at machielo lwedo. Ma en richo maduong'. Ma en kuong'. Nikech kata na Muma kwa wuoyo kuom weche mag ratiro. Muma owuoyo kuom weche mag ratiro ndalo 143. To weche mag kwe to wuoyo kuome ndalo 349. Mano nyiso pek ma Nyasaye omiyo gik moko ariyogi. To kiwinjo ng'at ma en odwa wuoyo ni mana kuom en akwe kende modwa no wuoye to wiye wil gi wuoyo kuom gik maketho kwe, ng'e ni ng'ani ok jakorwa. Ok jakorwa ni ok olu chik mane Yesu Kristo bende omiyowa. Adwa na wach gimoro achiel ma wuoyo kuom kwe. Kwe nyaka bed en ngima motenore kuom Nyasaye. Kwe en ngima motenore kuom jadiri. Kwe en ngima motenore kuom alwora mari kaka Nyasaye dwarogi. Koro ka alwora mari ok ber, ka jadiri ok ni maber, onge kaka dibed gi kwe. Ka kindi gi Nyasaye ok ber, onge kaka dibed gi kwe. Emomiyo jodolo miwacho ni nyalo kelo kwe, ginyalo mna kelo kwe ka ging'eyo kendo giluwo chikno mane Nyasaye omiyogi, mok giweyo luong ma Nyasaye omiyogi. To ji bende biro mna neno ni wuoyo mar ng'ani en wuoyo makare, kendo gibiro winjo wachni. Ka irango bende ka gintiere kanyo ka giloso, adani aduogo e studio kata kopok aduogo, miya mana pachi, wacho kanyo ni wich will. Ka jotelo kendo jodolo obedo kod wich will makama, ma gipo ka gidonje siasa,
dhog okier kata giketo kachelela ni wasiro ng'ama chalo kama. E kuom ranyisi kata kanisa ni kanyo, ka ponono in bende in gi jal ma isiro lwedo, tibire lela ma iwacho ni nisiro lwedo ng'ama chalo kama. Ng'ama chielo ma ok sire lwedo, dhi kawe yo machalo nade. Tin kaka jadolo kendo in kaka jakwath. Dhi bedo ni iwito nyarombo achiel, tinyalo time nade nikech achiel miwito no nyalo wuok oko kendo roch kwe mantiere oko kacha. Ahinya e tok yiero gi weche ma samoro lep jaboth kendo koboth kamano mochopo oko. Oganda mathoth nyalo yudo chwanyruok mopogore opogore. Koro kaka jodolo, wichwil ma kamano ka oneno e kindu, ere kaka uduoko jogo ma okier e line makare? Adwa nyiso oganda wa ni wan kaka jadolo wa bende wan dhano. To kaka wan dhano seche moko bende wanyalo lwar. Kata kisomo Biblia, ibiro yudo ni jodolo machon, moloyo prophets machon, gin Nyasaye nomiyogi teko mar yiero jotelo, mar walo jotelo. Ineno ka Samuel nomi teko mowalo Saul, ochako miye teko mowalo Daudi. Nyasaye nomiyogi teko, to mano dire cha. Koro wani gimwa luongo ni new political dispensation, ma yiero jotelo bilagi. Koro in kaka jadolo ok inyal wuok te wacho ni macha e jatelo. Tiji en lemo ne Nyasaye omiwa jatelo mowinjore. Nikech sama ichung' miwacho ni an ng'ani en, to jo Kristo magi, to nitie moko ma bende neno ng'at machielo, isekelo pogruok e kind jo Kristo magi. Emomiyo wan nitie kaka wanyalo, wabende wagombolo, ok denga wundu ni nyocho kagocho, nyocha gocho. To nitie gik moko nitie mitimo gi rieko ma Nyasaye omiyi. Kata kineno ni ng'ani ok owinjore, to nitie kaka inyalo kete e yo moro ma gi rieko moro mok neni ni ng'acha emidwa timo ang'ono, emidwa ongo lweto. Nikech kinde mang'eny ji biro irwa to gipenjowa, kind jadek gi konywa, nitie kaka inyalo lemo negi mondo gine, gibende gine giwegi ni adiera kuom jadegi ng'ani ema nyalo terwa kama chielo. To kiwuok ka e pap ka tiwacho ni Nyasaye oseori mondo iwach ni ng'ani en, ijamriambo. Mano e wach ma oganda nyaka sani nyalo bedo kanyo ka wacho kendo ka medo mana keyo. To penjo maduong' ma ng'aduogo iri bang' kase studio ma Kisumu, jomoko wacho kanyo ni jolemo ofelowa kabisa. Mano jen osocho ka entiere e Facebook mar Ramogi TV. Ka waduogo ang' watemo rango jogi maparo ni samoro jogo malemo jodolo orem ma ochopo gino mane gigeno ni nyaka gitime kidege ma oganda. Wacho kata ni kwe, kinde ma wan gi kwe, jal machielo nyalo wacho ni kwe koso ratiro, koso adiera emonengo bed ni nitiere kacha. Ang' waduogo iri Bishop David Kodia ka nitiere kaunti ma Kisumu mondo dhi nyime kotwa kata ka wantiere ka. Kalure gi gino ma winjo ka Bishop David Kodia wacho, nitiere jodolo manyayo kwe koso adiera, mane monengo bed ni miyo pek e kinde gi duto. Nikech korang' nyakonchiel ni koro en mana kwe moda ng'iyo, adiera mar wach kuma nitiere oganda biro weyo. Utime yo machalo nade mar ni gigi duto orangi yo marom? Okay. Waduoka mede gima jadolo wacho no. Iwacho ni peace without justice is a ticking time bomb. Iparo gik makelo tungni e piny en gik moko mosebedo ka timore, to a definite solution has not been found. Kata wabiro to waume wasetimo handshake, lakini gik momiyo wadhao pok provide that solution. Koro wan gima wawacho ni en, for there to be justice, first of all, peace is paramount. Because without peace, nothing can happen. Even that justice, ratiro no, ok nyal bedo ka onge kwe. Koro gima wan wawacho kaka Global Peace Foundation, en ni nyaka wabed gi kwe mondi, ka kwe osebetie, tranquility osebiro, kore kwa nyalo ng'iyo wach justice. Nikech seche ma ji tungni cha tidwaro justice, adapuoyo Ker Raila Amolo Odinga gima notimo.
seche mane gidhi kaka ne gidhini to nokuwuoyo be nokunene mbui nokunene oboke kata e social media nokuwuoyo. Mano jatendazi miyo. Mano jatendazi miyo. To gima notimo no en gima duong' kabisa nikech ebe no wuok e media mu wuoyo. Supporters mag Azimio ne do wuok odhi e ndara to joma ne dhi hinyore gin jo ohala, nyithinwa madhi skul, joma timo ohala kaka un, joma tiyo suptende, ne onge gima ne do timore. Koro wan kaka Global Peace Foundation gi Kenya Daima kod also National Cohesion and Integration Commission, people always opt to go for the cheaper option first, which is peace. Very important. Once we have that peace, then we can be able to come up with alternative ways of addressing those disputes. Mago yore mopogoro opogore. Minyalo rango ni kwe oduogo kata e kinde ma kwe no bedo kanyo ka irocho. Yes. Emomiyo adapuoyo wuoyi moro mane wuoyo Kibera cha. Owacho ni kurito jo Kibera ni dhi dhaw. Adapuoyo Bishop David kod gima gitimo Kisumu. Emomiyo Kisumu sani kwe ntiere. Ka urito ni rowere dhi dhaw, ok dhi timore. Nikech kwang'iyo historia chakre 007 ji 1000 notho. To king'iyo gino kiumakini joma notho mang'eny gin rowere. Nikech king'iyo takwimu mawuok e university kod colleges, joma graduate every year gin rowere. Iwacho ni e mbalariany joma wuok mabiro manyo tich gin ji 1 million higa ka higa. To joma yudo tich gin 25% kende. 75% remain unemployed. Emomiyo inudo ka samoro luong rowere mondo dhio okel lweny giwuok e yo mang'eny. To koro kara wera wuok Kibera to wacho ni this time round ok wadhi e lweny. Nikech ang'o? King'iyo sani gine ma githo mang'eny seche ma gidhi e lweny. Idhi kacha omiye siling 50, iwe ohandi moro mane di uso kata iuso nyaji moro, rabolo di moro iuso, ne di yudo kata siling 500, lakini koro idhi luwo jasiasa kaso bang'e mi 100, bang'e iyudo ka ang'o motimore? Ng'ato chuoi pala, ugoi bunde. Kendo rowere gi this time around giwacho ni ogidhi donje lweny nikech ang'o? High cost of living. Sani mogo kende en siling 200 gi 50. Skari kila chiel sani en 100, dhi mana gi 150. Mo mar tedo en pesa di. Koro karawera ang'o wacho ni adhi e ndara, bills gi ok dhi chulore kendgi. School fees ma nyithindo dhi dok e school ok dhi chulore kendgi. Rent cha ok dhi chulore kende. Koro emomiyo adapuoyo rawere ka giwuok oko ka giwacho niya, this time round gima wadwaro en kwe. To kata kwa dwaro kwe, justice nyaka prevail. To gima wacho ni justice wan kaka raia. Wan gi courts mantiere kachacha michulo gi taxpayers money. Makoro wamigi nafas to be wabet gi geno kuomgi nikech gise puoyo. King'iyo 2017 election, don't court no nullify a presidential election. Manyiso ni ka wan gi trust kodgi, then we can be able to ensure that justice will prevail. But again, the individuals who are in those courts, we also have to be very keen. We also have to be very keen who are those people appointed to those positions. Because wanyalo bedo gi katiba maber, lakini Vincent Ken ngat matime ge yore ge oriere, anyalo hakikisha ni ang'iyo bundia to kang'i gima justice ratiro ma jopiny dwaro. Nitiere oganda mathoth mabere nigi paro mopogore opogore. Waneno ote mag Facebook kacha mar Ramogi TV nyakoro moge joma ka oyueyo masani. Ka waduogo wawinjo duonde jodolo mopogore opogore kata wawinjo pacha Professor Bishop David Kodia kentire county ma Kisumu. Antiere kai koda Vincent Madola mawuok kanyo Global Peace Foundation Kenya. Mane Ramogi TV nyinga Cleophas Watch ma en chenro mar mbako romo e yiero higa mar 2022. Watemo mana nono gigo mosetimore bang' kanoseland oko mar komno mar tend piny Kenya. Kikiti mabori kiti manaka waduogo bang' yo madundo. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Millicent Adhiambo ka an Kisumu ma Ramogi TV.
big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Waluare kuliet pa wamiyo moa e thurwaka kod moa e pinje te mag Afrika gi pinje maoko. Yud thuolo mar neno gi ng'eyo jothumbe muhero kikelo gi Lin Ramogi to kod DJ Kolo kod instrumentals e chenro mar thum Dagmor mana e Ramogi TV. Ramogi Juang waseduogo kae kendo bang' ka oyueyo madundo wantiere ka wadhi nyime kod yiero mar Kenya higa mar 2022. Wantiere kae wawinjane paro mopogore opogore mag jodolo mag dinde mopogore opogore manobiro kaachiel nyaka jogo mawuok e kanise mopogore mano moting'o nyaka dino mar Islam. Gin gi ote mane mar kwe kindegi ma koro jo Kenya oseyudo duoko mano mar komno mar tend piny Kenya kod kombe mamoko mathoth. Wawinjane kaka ne giloso. Congratulate those who have been elected. We also realize that many others were not successful. So we want to be with them. We know that these brothers and sisters are in need of our healing, special leading, spiritual nurturing, to enable them to move to the next stage of life. I call upon all Kenyans to embrace peace and national cohesion. As Kenyans, we have committed ourselves to be guided by the rule of law and should not allow the electoral process to divide us. In terms of engaging with him, just to hear his thoughts on how is he going to bring and promote peace and cohesion in our country out to the other two leaders. And we have been given indications that we are going to meet with Honorable Raila, and we're also going to meet with the President in due course so that we can also emphasize the same. Kamago e ote mantiere kanyo ma ukom jodolo mopogore opogore awinj pachi Bishop David Kodia Ken Kisumu kotenore kod mago duto mane wawacho kanyo ni nyaka sani oganda ma wacho kanyo ni jogo kata jodolo ore ma ok ochopo ratiro kata dwach oganda wacho ni ofelowa mano kaka okete kanyo e mbuino mar Facebook maro na wacho kanyo ni ka gioro ote kae tangwa kele manaka mano jen osocho mane ote mano keto kanyo ni jolemo ofelowa geno mago oganda ni malo kae to gino magiyudo samoro ok chigni gino manigi geno en ang'o matimore kinde ma weche makamagi wuok to uwinjogi kaka jodolo ta en kaka bishop ma ochung'ne kanyo riwruoge kanise mantiere Nyanza kanyo mar NCCK. Ero iduong' luoch mar wacho ni jopiny ni kare mar ywak kendo gin kare mar wacho pachgi nikech adiera gik ma giwinjo to gi gik ma gineno nyalo mi gikaw line machielo. Omiyo wan kaka jodolo wan kama tek nikech seche moko ki iluongo ng'ato no bi olemni to oluongi ka en gi lengo, ka en ng'ama tuo odwaro ni lemne obed mangima, to kara in to kichiw ngima, Nyasaye ema chiwo ngima. Ng'ato nigi chandruok ne oluongi mondo ilemne gima ne pache ni mondo itiekne chandruok no, kara in to koluongi mar tieko chandruok. Omiyo mano e hali ma seche moko wayudre. Omiyo jopiny ni makare ni dhano ma mwan go e ngimawa en dhano ma kisungu luongo ni limited.
wan gi limitations in our life. To mano kunyiso ni gimwatimo nyaka bed gima ji duto diher mondo gitim. Seche moko weche wa mwaneno kwa wacho kaka jo Kristo giki, moko ok dhi maber gi jowa ma mwatelo negi. To ka en wach ma Nyasaye mumi, ma ilemo ne adiera Roho mar Nyasaye emofwenyoni, mano nyaka kore wacha. Kata ruoth winjo matek, kata ruoth winjo maber, nyaka wache mnaka keno. Omiyo gimoro wan go sani miluongo ni social media. Social media osemiyo ji thuolo, kendo ginyalo, mane yo mabende ginyalo gologo ich wang' margi. Ok adhaw kodgi, tawacho ni gibende mane kaka ginyalo timo. Nikech gin gionge forum ma koro an go sani mondo awuo gi jopiny. Koro en bende forum ma en go, en that social media. Tadwa wacho mogik niya, lemo inyalo lemo. To lemo nitie seche moko ma jo Kristo oluongi seche moko ni lem, to gikona i anyalo paro nitie higa mar 1995 mbunge mar game maniluongo ni Horace Ongele Owiti no negi marach ahinya. To gik mane wacho ni jok mane paro nonegego noluongo jadolo e nyasi moro mondo lem kodgi. Jadolo ing'en kuluong ni bilem, en odhi gi chuny maler ni jakristo na oluonga mna lemne, seche nikech ne oselus ombulu, koro dwaro mondo akelne kwe, oloso nyasi nosiepene. Kara bang' mano ema ng'ama noluonge nieri iwacho ni noloso jomodhi nego picha. Koro ji olokore kuom jadolo ni mano ji lemo ni nek. Emomiyo seche moko kapok wakawo tich mar dhi lemo ne ng'ato, seche moko dwarore ni mondo walem mokwongo. Lemo midwaro na dhieni be en lemo ma Nyasaye dimiya teko mondo achopie, koso en mana obadho moro mochikna mondo wang' owach ni ng'ane bende ne ni kanyo. Gigi duto gidwaro gima kiseluongo ni wisdom. An kinde mang'eny aseweyo dhi lemo mamoko, ok nikech ok adwa lemo, but kasetimo uchunguzi mi Roho mar Nyasaye onyisa ni gimoro nitie tok kanyo, taneno ka adok chien. Mano e gima nyalo wacho. Tago mos ne jopiny maparo ni waweyogi. Oyo, wan jodolo mang'eny, wantie, walemo kodu, ka en ywak be waywak kodu, ka en mor bende wail kodu waduto. To Nyasaye ma mondo bed ruodh kwe mar adier. E kindegi duto gigo madhi nyime, adani ka pod wantiere county ma Kisumu kanyo iri Bishop David Kodia, gigo miwacho ler ahinya, kendo oganda mawinjo wa nyaka sani ote medo mana donjo ka gipuoyo weche mawuok e county ma Kisumu. Kinyi ma kawuono daher mana mar winjo kuomi kapok abiro Vincent studio kae, kapod antiere county ma Kisumu. Miwa ne chal mar wach piny masani oganda dwaro alam makende. Alam makamano en alam moro ma oganda nyalo bedo kanyo ka dwaro nikech piny oganda nitiere kendo chuny oganda lit kendo giywak kaka jodolo. Gik mage ma utemo timo kata ni tok yiero oganda mohinyore kaluwore gi duoko ma giyudo, ok gi koso kata ok gilalo yie margi kata geno margi mag telo kata kinde mabiro mar wuok mondo mi gilut ombulu. Gik mage ma utemo timo kata kasani ndalo dhi
wachomo juma achiel kata odiochienge machok mokalo lendo makamano ne otim mar ni koro lando William Ruto kaka jatend piny moyier. Nitie oganda mapoko okawo mano gadieri ni osetimore. Un kaka jodolo, un kaka riwruok ma kanise mantiere Nyanza, ere kaka utemo loso gi jodolo mamoko mantiere kanise mamoko ma untiere go Nyanza kanyo mondo mi giter injili mar kweni kendo mar chango chuny jogo ma osepodho kaluwore gi weche gi mag siasa? Ado wacho ne ogandawa ni yiero nyocha timore e migepe auchiel e Kenya ka. Moro mar ward reps, mamano MCAs, wan gi ginene county governors, wan gi senate, magi duto ne yiero timore. Matin, koko matin mwewinjo kaluwore gi yiero mamoko gieki. Yiero maduong' mar ker ema nitie to. Ome ado wacho ni jopiny, ka jogi manwageno gieki, ma en bunge, ma en women rep, jogi duto wan geno kuomgi. Dongruok pod wanyalo timo ka jogi obedo joma ratiro e tich momigi. Nikech devolution ma e ber maduong'ie mwaseyudo e history mar Kenya, ni devolution omiyowa gima luongo ni as a relative autonomy in our countries. Omiyo kanwa yiero jogo mokowinjore in our countries, kata wabed mana ni jatendwa manwadwaro yo koni emanie ofis maduong', pod gima nyalo timre piny kaonge. Emomiyo adwa kwayo jothurwa, wang'i ni Kenya kata na region marwa ni bang' election wadware no bed region machal nade, region ma ji nyalo bedo piny mitim mpango mar dongruok, en region ma ji nyalo bedo piny gi jotendgi mane giyierogi ma gine ni gidwaro kaka investors nyalo biro e pinje wagiki, moloyo kaka Kisumo gi Siaya gi kuonde mamoko, Homa Bay. Wadwaro investors mondo bi. Chik motamowa nok wanyal biro luongo investors onge. Watem ng'iyo kaka wanyalo bedo self-sustaining, self-governing, self-supporting in our region. Mondo kik wach mar presidency kende emwa focus to wiwe wil ni seche moko wayiero governor mok nyal deliver. Wiwe wil ni seche moko wayiero MP ma ok wabineno, wabiro rite nyaka 5 years kore kwabiro nene. Nyaka wa go back to the drawing board as a community. To ka Supreme Court or they undergo this process, mo wacho ni yiero kaka ginene ni en sawa, pod wadhimna back to the drawing board. How do we move on as a community? How do we maintain ourselves as a distinct community ma bende dwaro no chalie gi jomoko? Dongruok ok nyal bet e kama lweny nitie. Ka wachako go koko ahinya, ok wang'eyo kaka piny nyalo chalo. Uneno ka kwe mane nitie kind jaduong' Uhuru, President Uhuru gi Honorable Raila, omiyo Kisumu oduogo yudo lokruok, omiyo port mar Kisumu chako revive kendo, omiyo railway ochako biro kendo. Gigi duto adwa na nyis jopiny, josiasa nyalo riwre sa asaya mok wapar, kendo gin ginyalo romo seche ma wan ok wapar ne ginyalo romo. One to one piny ka nyaka wang'i ni ang'ono ma kwatimo, to wan bende wanyalo dhi okang' machielo e yor economy, e yor tudruok, e yor kwe, mondo wan kaka oganda kata yanyowa to pod wanyalo chung' ka tiendwa, mondo joma nigi ker kande
Oneni wan bende wanyalo bedo much better than kata joma ni kergo. Emomiyo akwayo jothurwa wang'i gini tok yiero, wang'i gini tok bedo gi president, wang'iye kaka oganda madwaro mondo dongi mana kaka jomoko. Inyalo bedo gi jatelo to alwora mar kama jatelo aeno onge gima dhi nyime, to iwa to wang' adier. Aseneno jopiny ok gimor, to wawene kotwa chandruok mabende kendo wan go mabedo wacho, mabedo kwayo jo Supreme Court gi jo judiciary te gibed jomohero adiera, gibed joma tiyo gi haki, nikech waseyudo judiciary mabende nie thurwa ka. Mibadhi opong'o judiciary, ma ng'ama wacho ni onge mibadhi e judiciary, aparo ni ng'ano en ng'ama ofuwo maduong'ie moloyo. Mibadhi kik giwe muma wacho kamoro ka, adwa wachonu kama. Kisomo Isaya, kisomo Deuteronomy or rapar mar chik kare 27, chapter 27 kare 19 wacho ni okwong ng'atno mamayo ji ratiche. Omiyo judiciary akwayogi mondo ging'i gigi maber, ginon makata kaponi en kwano ombulu gi kendo okwan mong'endo ombulu mikwanogi gin ombulu moro adiera manogo mok moro manobadhi, mondo ka gisebiro magibedo gi conclusion to giwach ni jopiny ni maeri en adiera, ng'ani noyudo ma to ng'ani noyudo ma, adiera ng'ani noyombo, adiera ng'ani ok noyombo. Emomiyo akwayo ni mondo Nyasaye okony jowa manie judiciary gibed joma ok nyal wengegi gi pesa, to gibed joma iyawo wengegi gadiera gi haki, to kwe maduong' biro chwere e thurwa ka. Erokamano. Mana kamano Bishop David Kodeke ntiere county ma Kisumu kanyo kimedo konyo oganda ng'eyo ni yore mag kwe, rode mag kwe gin mage monego bed ni iluwo. Antiere kae bende kod Vincent Madola mawuok mar Global Peace Foundation Kenya mondo winja ne pache kiwinjo kaka twak dhi nyime kendo nyaka sani iwacho ni oganda onego bed ni dhi nyime, wacho ni isudo nyime kata idhi mana nyime gi gigo misebedo ka itimo, moving on mano tok yiero. En gimoro ma ojende nego bed ni kawe yo machalo nade, nikech mano e pek mar wach. Kata sani ka weche obedo ni dhi chwal kanyo kata ka odiochieng' makiny kata makawuono ka dhi chwale kacha e dono ma Supreme mano kwethno mar Azimio la Umoja, bende dhi timre yo makare. Ng'eni gin nyaka gi chieng' tich ariyo mano ka oromo kanyo kata chieng' wuok tich kanyo kar saboro mondo mi ndalo 7 ka obed kacha kurumo are ni tim yiero. Gik ma kamago ka timore kendo winjo bura ma kamano madhi kawo ndalo 14 ma uduto ka oganda rito ka duoko biro mopogore. Oganda onego bed gi ikruok machalo nade mana nikech kwe. Very good. Ana awacho ni kapo ni koro wadhi e Supreme Court kaka osepango ni wadhi e Supreme Court, gima nyalo kwayo en ni Supreme Court oamua yo makare kaluwore gi tallying manotimore kacha, mondo joma winjo ka ohinyore gibed gi kwe, nikech kapo ni Supreme Court dhi timo ruling ma ok man gadier, kata kwa wacho wach kwe ok dhi bedo nineno. Koro ana kwayo niya, ka dhi mbele mondo wadhi mbele okang' machielo, elections gi okonego bed ni gin mar tho gi kwo. Awacho ni jomoyom, nikech ne wan gi gubernatorial position, wan gi MCA, senators ang'o. Kaka Babu Owino ne wacho ni Embakasi kacha ne gin ji 50. Ji 50 dwaro koma di, mare MP ne gidwaro koma chia. Koro mondo ji odhi mbele, ng'amo yombo cha dware ni mondo owuogi jowadgi. Ana nyalo wacho ni ginyalo biro kamoro achiel, giluor kata constituency no, kata ward no, ka wacho niya, all of us were fighting for this position. Lakini ng'ata di manonego bed ni yiero, en mana ng'ata achiel kende. Koro anira yombo kawuono, adwaro ni mondo jogi ounga mkono next time ka position ibro wuok kendo. Abro timang'o kapo no yombo abro timore nade,
abro support e Kenya masani gi demokrasia mineno sani bende gimoro manyalore ma samoro bende jochung' ma kamagi biro kaachiel kendo wacho ni koro makore we wanya kuwe ma kamagi odhi nyime koso jal molocha en jogi odonga kacha nikech jatelo moyier to belo jatelo mag jogo te mantiere kar chung' bura kanyo. Kaluwore gi Kibera, ahero Kibera kabisa. Competition ma Kibera cha nen very tight, nikech ang'eyo ni Imran nen ng'at matiyo matek. To nomination nogole oko. Ma ng'ama noyombo nen Peter Orero. Lakini Peter Orero apuoye kabisa nikech noneno yes ayombo, Mariga mar UDA nobet namba 2 donge. Jotelo ma Kibera to wang'ega ni Kibera mantiere ang'o. Ni jabetega nikech kacha cha ding'eni en bedroom mar baba. Kakore bedroom mar baba ema jotelo gi osewuok moseluoro Kibera magiseromo kamoro achiel magiwacho ni wadhi tiyo kamoro achiel. Wach kura ok onego bed ni en tho gi kuo. Onego bed ni wakete ceremonial in a way that we accept defeat. Kaka Mkenya daima wawacho ga ni kwadhi e piem ni ng'ato ka ng'ato onego bed ni obedo gi speech ariyo. Concession defeat and also speech mar acceptance. Nekech ichalo ng'ama dhi timo betting. Seche mitimo betting Manchester tugo gi Arsenal. Ikia ni team mane madhi timore nade madhi yombo, isn't it? Koro kapono yombo iyudo ka M-Pesa ni odonjo. Ka ok oyombo ang' nidhi koro nidhi dhawo M-Pesa kujono ni team na ok oyombo. Koro in the same spirit gini onego beni en ceremonial in a way that we are all we love our country, we all want to be the exemplary leaders, we want to be order obedo jotelo ma jopiny dwaro no, lakini komno en adi